mano mar riwruok mar NAT ma bende nyisa kanyo ni nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha kata kamano nyakwarom Gajwang' wantiere ka gi David Obuono ma bende en jagoro mar NAT. Obuono imenda rwaki ni machiegni inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwarom Gajwang' to wach ni pachu kaka NAT bende usiro dwaro mar devolving weche mag education nyaka skunde mag sekondar koso oyo. Erokamano Sharon, gi jowadwa mane studio, gavana wange mar Kuppet, jalony mane studio Nairobi. Adabana wachi ni wan kaka NAT, Kenya National Union of Teachers, ok wasiro paro mar devolving education. To nikech wan gi reflections machien kacha, wanyalo wacho ni kawang'eyo kuma ne waaye mochopo kama wantiere ni to dak waher mondo wadog Misiri. Waduto wang'eyo NAT nochakore higni machiegni kucho kaka Kenya no 1967 ema NAT ochakore. To toke no NAT nokedo mondo jopuonjre wan unifying employer Teacher Service Commission manochaki higa mar 1967, 10 years after NAT had been founded. So nyaka na TSC bedi nobedi gi employer nyaka sani. Wanyalo wacho ni wan NAT oyuto kakoro jopuonj koro nitiere yora achiel mar tich mitage godo from one central employer mabe osekelo benefits ne jopuonj chopeni. Kwa wacho ni wadok education ni koro devolve education to counties. It means ni the gains since 1967 nyaka sani bidok chien nikech koro counties dhitiyo jopuonj kalore alwora mantiere kaka ging'ere pacho. Emomiyo kawa nyisi mag CDs centers ma jopuonj mapuonjo kuondgo ondiki kendo ichulo gi county government, and we are aware gi challenges magisebedo ka giyudo e yor chudo, e yor infrastructure facilities. Wan ok dak waher mondo wadog kuno. So in a nutshell, KNUT odagi paro mar devolving education to counties. Apa ni pok kama Kenya chopo sani nyaka ne wakel devolution e Kenya ka the year 2010 through the Constitution of Kenya. Sani higni 15 kwatimo reflection kata kwatimo audit ma successes mag the Constitution nyaka sani. Ok dwa wach ni wasechopo kama ko wanyalo wacho ni koro wanyalo dok chien more devolve education. So it is still something kata kigoyo mbaka ibiro go mbaka to we are still not convinced ni wanyalo yie mondo devolve education from primary and high school, that is basic education, back to counties. Given challenges mwano kata sani mokwongo ne wapenjre ang'o miyo wan gi sikunde gi national government, ang'o miyo nyithindo motimo penj kuom ranyisi e county ma Kisumo nigi thuolo mar dhi mondo gi join sikunde moko e counties mamoko as presently constituted, because education has been a unifying factor in this nation. So kwa bo devolve gizo nyithindo moko ok dhi e pinje moko kibusi magagin local and local thinking obro miyo dongruok mar pacho buongo kata mar wuoth ka kacha mondo josom riek moko e pinje mamoko will be challenged if that is implemented as it is. Wanyalo wacho Kenya pok ochopo a state mar developed nations, pok ochopo a state mar developed nations mondo wakopgi. To kata kwa do study the education sectors in those countries moten dhi mbele ka no kawo gi ndalo mondo ne devolve education to the states ma kintie sani. Panda kwa kata kwa gombaka ka wang'eyo ni mbaka ndo wadachake muiu ochago kinya ahinya madwa weyo chopo saa 8 eka chako gombaka ni mondo wang'e to inche wan kacha gokinyi sani koro wan ka be waneno pogruok mar bade miwa wachi ni kwa devolve education kawuono e piny Kenya
So our future is assured. As a nation, as a people, we'll be thinking nationally and globally. That's my take.